constituency. Omiyo wamiye uru luor to wakonye tich. Kaluwore kod masiche mag apaya makinde ka kinde, flyover ma Kachok e boma ma Kisumu, paro koro nitiere ni piny owacho non mapiyo okang' minyalo kaw mondo mi ogeng' masichego. Jopiny koro kwayo mondo mi odar nyamburko mag loche kod trela e wi olalono, ka moko kwayo apisas mag apaya mondo mi oyaw kata oger apeyni mamoko ma nyamburko madongo nyalo luwo. Kotwa gi Ramogi TV, komanda mar obila marito apaya e alwora ma Nyanza Joseph Ng'ang'a olero ni gidhi nyime gi twak kod Kenna e wi wach mar gero olalo manyien, ma bende okwayo derepe matiyo go olalono mondo kik riembi e ng'we airititi kaluwore ni thoth masiche mawuok e olalono ikelo gi ng'we airititi. Speed kata giket sign maneno maber mawon trailers madwa idho, ong'e ni kanyo en black spot. Onge sign ya kutosha, because iyudo ni joma yudo accident iyudo ni samoro en driver makia yorno pok noluwo, koro koa piny en oweni odhi straight, kochopo malo to yudo kona. Trende mag niang' wakwayo sirikal ni koyie to gituch wang'ayo maluwo Rabuor to lwar Chiega, mondo trende moko luor koya chande mating'o niang'gi, mondo dipo kopungusa ajali matimore kani, nikech ajali ni obedo konuore dinuoya to en mana trende. I may urge the drivers to be on the lookout when approaching that flyover, because accident has happened there. So if we approach it with caution at a lower speed, very likely we are able to maneuver that corner. In the long run, what would happen? We engage with the Kenya, and because we feel like the design may be causing the accident, maybe there is a challenge in the vehicles or the